Klab mar Gor Mahia ogolo koke kendo nyiso riwruok matayo tuke adhula pacho ka mondo mi orang kaka ginyalo tayo tuke adhula gi chike mage tok lweny muoch e tugo e kind klab mar Shabana gi Gor Mahia e lap mag Gusii odiochieng' manyoro. E ote makende ma kuku maduong' mar Gor Mahia ooro ne ute fwambo, gichiwo mos makende ne johera mag adhula maromo 72 manoyudo hinyruok e tugono ka koro gikwedo mokalo tulo mane omuochno. Gor Mahia nowuok tung' mosuo gi komiti matayo lig e riwruok mar FKF ma giwacho ni ne onge gi ng'eyo e wi chal mar arita e alabno kata tok bedo gi romo dakika machuok kapok tugo ochakore. Romo mano ogolo paro ni tugono kik tugi e alap ma Gusii. Komishona mar tugo bende gi gimako Godamen tok chiwo ripot ni tugo nyaka ne dhi nyime ka kuku mar Gor Mahia lero ni giseyudo ote kowuok kuom komishona mar tugo mano wacho ni tugono nyaka ne dhi nyime nikech ripot manowuok Nairobi mane chuno tugono dhi nyime ne osechopo.